wachi lipode mwabro kelo ni odiochieng' ma kawuono. Kawachako oyudo ni duol manono tim mar obila IPOA ochako timo nonro ne nek mar rawera Rex Masai tok goye kod lisasi kendo yudo hinyruok mane okelo tho mare. Kaluwore kod pend chik mamiyo gi teko mar nono tim obila momako jopiny, IPOA osebedo ka luwo kaka obila chwalo tijegi ahinya nyaka ne chak ng'anyo makwedo paro mar chik mar omenda ma higani tarik 18 dwe ni. Nyaka sani IPOA wacho ni gisechako nonrogi kendo loso kod familia mar Rex e yudo ler ewi nek mare. Kamano bende ginono hinyruok maricho mamoko mane wuok e kinde ng'anyo. IPOA omedo pako jong'anyo kuom chwalo kwe kinde duto kod obila kuom duoko chien teko magitiyogo kopim kod kinde machien. Kata kamano gimedo kwayo obila mondo owe tiyo gi teko mokalo kuom jopiny, ka jopiny mang'anyo bende otim mana kamano kod kwe maonge ketho chik. IPOA medo lero ni kinde ma obila nyalo tiyo gi teko ka yore mamoko mamuolo tamore tiyo, teko magitiyogo oluwore gi ketho. Kapo ni obila otiyo gi teko mokelo hinyruok mar ng'ato, to obila omiye thieth mokwongo kata first aid, kata bende obila motiyo gi teko nyaka go lipot ir jatende. Kapo ni teko ma obila otiyogo okelo tho kata hinyruok marach, lipot nyaka chwal mapiyo piyo ir IPOA. Ka koso timo kamano, iluongo okang' mager mar chik mondo okawne obila no. Governor